Ramogi Ajwang waseduogo. Yweyo no semana rumo kar kanyo koro sano rwakni machiegni wantiere kodika wagoane mbaka ni koro wadak ele nyaka kari kanyo. Azimio la Umoja ero koro chungo ng'anyo monego bed odiochieng' ma kawuono. Kenya Kwanza koro yie TWAK. Mane TWAK mano koro odiochieng' ma kawuono ng'anyo kod TWAK. Wacho ni ng'anyo koso TWAK. Oganda ochomo kanyo kiny ma kawuono kantiere kodika achiel kachiel wadagoyo mana mbaka mondo wapenjre ni sani ka wantiere mbaka oromo. Wacho ni mbaka koro daromo damakre kar kachiel kod wenda mantiere go ka okinyi ma kawuono. To mokwongo ang' akoni ni wenda gin jomage. Akoni kacha ne ntiere gi jonon weche mag siasa odiochieng' ma kawuono mantiere kae kod Patrice Ajwang. Patrice Ajwang en jalony e weche gi mag telo kachiel kod mago bende mag siasa. Okinyi ma kawuono wantiere kode ka achiel kachiel. Patrice machiegni. Erokamano. Thuolo machielo bende mwayudo mar TWAK kodu okinyi ma kawuono antiere kae kod jalony e weche mag siasa. Onyabedo ka janon weche siasa bende odarangonwa. En bende en director mochung' e weche mag siasa e duond burano mar ANC. Arokin machiegni mano Omulo Junior thuolo machielo. Erokamano Clevers. Ichiwe yo machalo ne. Achiel maber. Kendo amor nikech wakelo changes e weche mag university. Nyithindo dhi yudo fee kendo gibo yudo pesa yo molony. Kendo wamiyo thuolo nyithindo time okochon lin gi pesa kata ionge go. Koro waketo gi category. Mar ariyo kendo amor ni neno ka economy wa sani koro stabilize. Neno ka wan gi welo modonjo Kenya International Monetary Fund omiyo thuolo wacho ni watimo maber. Koro nyiso ni mbele ka economy kaka nosepange odhi yo makare. Koro mane mor makawuono. Erokamano ahinya Patrice. Ichiwe yo machalo nade to ang'o ma osemori e Kenya kae okinyi ma kawuono? Nachiwo maber. Gik momora pinywa ma Kenya kae ni kawuono onge ng'anyo manyalo bedo e town. Omiyo ohala gi jok madwaro e yo mopogore nyalo dhi mbele bila tashwishi mora mora. To gima bende okomora ahinya to onego miye paro matut kaka ne yande omi paro matut somo mar CBC en kaka serikal bro chudo ne jopuonjre mbalariany mopogore gi kuonde mag tiegruok e gik mitimo gi dhano gi lwet dhano. Serikal ka yande wacho ni wabro miyo jok ma wuok e familia ma ok nyal pesa atamalo 50 to jok ma maybe nyalo atamalo 38. Serikal onego bi mbele mondo konwa ni ere criteria magitiyo mondo gifweny ni mae familia ma ok nyal to mae familia ma nyalo. To bende serikal onego oko bende mokonwa ni bende program ni en sustainable. Stakeholders ma ni kuonde somo especially mbalariany gi kuonde tiegruok ma opogore ne gibedo piny magigo mbaka e wach ni magiyiego. To jopuonjre ma bende bro dhi e skunde gi jok motelore jopuonjre gi do they accept this idea? Omiyo en gima ber ahinya to moloyo to nego miye paro matut ahinya nikech onyalo biro gi mutni mopogore nikech tinende jopuonjre onego donje mbalariany gi kuonde tiegruok by September. Koro serikal bende onego nyiswa ni by that time gin ready mondo gi accommodate these students. Yes. Mano wacho ni moko bende wadhi kata kwarango ahinya odiochieng' ni ma kawuono bende ka warango kanyo chenro mopogore wadhi bedo kata ka wayudo ni. To motelo ne mano nitiere kwayo kata bolruok mano neno odiochieng' manyoro ka otene kod ng'anyo. Wacho ni en ng'anyo koso TWAK. Chenro mag TWAK kweth siasa mar Kenya Kwanza bende koro ne osewacho ni oyo TWAK en gima nyalore. Owinyane kaka Kimani Ichung'wah mano jatend kweth ma thoth e od bura mamalo ne oloso odiochieng' manyoro mano ka otenore kod weche gi mag ng'anyo kachiel kod TWAK. Owinyane kaka ne oloso kato ang'o ne oboke mano or kanyo kod Opiyo Wandayi mano bende kane giwacho ni oyo ng'anyo margi bende koro gichungo kaluwore gi okang' ma Kenya Kwanza okawo. Kama sisi watu wa Kenya Kwanza tutakubali ama tukubaliana nao kuondoa Mheshimiwa Keinan kutoka ile team ya bipartisan committee. Amekubali atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio One Kenya Alliance, na kufuatilia kujiondoa kwa Mheshimiwa Keinan tumejadiliana pia na tukaweza kumteua Mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku
constituency kutoka Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na Mheshimiwa Kainan. Na tunatarajia ya kuwa tutaweza sasa kuendelea na mazungumzo. Wacho ni koro wataendelea na mazungumzo. Mano kang makanyo rango ote mar Azimio la Umoja mano bende ka wantiere kode kanyo. Wanya mana neno ote ni ne chalo nade. Mano wacho ni Azimio koro chungo ng'anyo. Ote mar Wandayi. Mano bende wanyaranga ne kanya chel ka chelo kanyo gino mane ondiko ka wacho kanyo tende Azimio la Umoja mano koro ne oromo kendo winjore mar chungo ng'anyo. Mano ma odiochieng' ma kawuono ma chieng' tich ang'wen no okang' ma kamano bang' Kenya Kwanza yie mar chopo achiel kuom dwaro magi mano ntiere kar kanyo ote mane ooro kar kanyo kano dhi nyime no wacho ni jokanyo mago bende koro dhi e twak gi Kenya Kwanza. Mano bende ang' wawinjane ni oganda koro chomo kama chalo nade paro ewi ng'anyo mokalo ne en mane. Wacho ni wabiro dok e ng'anyo poni Kenya Kwanza ochako bayo. Mano bende no wach mantiere kar kanyo ka koro gichiwo wach kendo gichiwo pek margi. Mano kimani chungwa bende kano loso kanyo kotenre kod weche go duto mosebedo kanyo katimore. Wachaka kama ne ng'anyo ntiere. Ng'anyo wasenene pachuka, waseneno ka koro jidoke twak, jiwe twak, jidoke ng'anyo, jidoke twak ka koro sari wacho dok chak ng'anyo pod liye kore nyalo bedo e kinde mabiro. Achako di Patrice Ajwang. Yen kor ka kori kaminene okinyi makawuono kineno weche mag ng'anyo gi cheno mar twak. Anang'o minyalo wacho kinde mabedo waseneno ng'anyo chieng' tich ariyo? Kaka yande thuolo ma chien kono nasewacho ni sirikal iloso nikech ji riwo paro mopogore opogore kendo jok mawuok e pinje mopogore opogore. Omiyo kwange waneno jotendwa wuok oko e okang' makare ni gidwaro dhi twak maber kendo gigo sigana gigan kaka wanyalo dhi mbele. En gino maber nikech koro thuolo ma sani wabro neno kwe kendo mutni ma yande waneno ka ikelo gi jo Azimio okwabi neno thuolo malach wageno kamano. To kipacha en ni jo Azimio sani onego bed ni giloko kaka gidwa pango tijgi mondo giket sirikal tesre. Sirikal nyocha manotel gi mitelo negi William Ruto no wacho kano bedo sworn in ni gidwaro opposition ma strong. To waneno ka jo Azimio osebiro okang' mager mondo gi fill that gap. Shida achiel ma wuokie ni jo Azimio nenore kuom sani ni plan gi ok en plan ma nigi ngufu. Kendo plan gi ok en plan ma nyalo miyo gi yud gima gidwaro. Yande gima ne gipango, for instance, yudo ka sani koro giyie ni gidwaro office of the opposition and the office of the prime minister. King'iyo thuolo machien kacha mane gima ne William Ruto duogo nokele mesa kapok kata weche mag bipartisan talks gi nodhi. Gigik mamoko machalo kaka wuoyo iyudo ka gine mane giwacho ni gidwaro wuoyo to nikech mutuni nodhi obede kata ne gineno ni jo Kenya Kwanza ok dwar biro e conversation in good faith. Kuom yiero Aden Kenan ma Jubilee ma bende en achiel kuom dond bura manie Azimio. Jo Azimio no wacho ni gibro doke e ng'anyo. Ja Kenya kumora mora mobete nyalo penjore swali achiel. Ni jo Azimio ge to en plan mane? Ere kaka wabro achieve gik ma wadwani wadhi watim? Bedo ni wan gi achiel kuom marwa achiel kuom jotelo manie duond burch Azimio miluongo ni Jubilee manie mano yier gi jo Kenya Kwanza. Was that sufficient reason? Ne mano reason sufficient mar dhi ng'anya dier? Onego beni sani gibet piny kendo giloso plan maber kaka gidhi pango tich. Otherwise ka gidhi mbele kama indi wagimedo miyo Kenya Kwanza teko nikech koro jo piny neno ni magi jok magore gi sirikal e yo moko winjore. Aya, magi kanyo Omulo Junior. Wacho kanyo twak kod ng'anyo. Kapoko chung ng'anyo makawuono pachinen mane sani koro kosechunge twak dhi bedo koso gine dhi gore Luanda kendo twak dhi tore koso mokwonga go ne erokamano ne jakom mar luongo maandamano owacho ni ng'anyo koro ok bedi. Nyanano ka tich ariyo no onge to gima ncha wacho kama na wacho maber ni jakom e pache en oyie ni ji obed owuo nikech wuoyo no gik ma gikete mesa gin gik moko ma
ing'iyo weche mag ngima kaka ngima oidho malo, ging'iyo weche mag IBC, weche mag sava. Ting'eni ka ng'anyo as much as ni ng'anyo yiene kikatiba under article 37. Ing'eni nitie jomoko mancha kawo advantage, yudo ka ji hinyore, jomoko ikwalo gigegi, jomoko ikoso negi, to ncha kelo commotion. Koro ing'eni sa ma koko ntie onge kaka economy nyamar gi Kenya nyalo ikore maber. Koro seche ma koro jodok e mesa nyiso ni jogi osewinjore maber ni gidhi wuoyo, nikech onge tiende kelo ng'anyo ni Keinan ni e committee. Keinan kata ka en ja Jubilee en ng'at achiel, MPs gin ji 340 gi wiye. Ing'eni MPs go gin joma nigi akili, gin gi wigi, gin joma riek manyalo bedo e mesa ma gimbe giwach gik ma giwacho. Koro mano nyiso ni wan wabiro gi chuny maler, kendo wabiro gi wang' mobith, kendo wabiro gi lwedo maler e mesa, kendo wanyiso Azimio ni koro gik mowacho ka wabed wawuo. To mane gima setemo kanyiso kata jo Azimio ni gima duong' e weche magikete mesa ni ok en kata mana wach sava, nikech wach sava to nowasenyiso gini watu waonge kifunguo ma sava, to wasenyiso gini sava no be king ing'iye sava no osewacho ni en gima store, en chalo kaka file ma store information, to inyalo kete IBC ma inyalo nene, kata onyalo bedo gimiluongo ni iCloud. Ta iCloud no nyiso ni samoro en Venezuela, samoro en USA, samoro en South Africa. Koro wati ng'eni wan wakiaye, wan kaka Kenya Kwanza oseng'iye IBC ok wayude, owinjo ni en mano ka intelligence mang'eyo onge kanyo, nikech ng'eni Kenya ka jokuoge be nitie. Ng'eni sami keto IBC, keto server kata IBC, mano nyiso nitie joma nyalo hake. Koro seche ma en iCloud, seche ma en iCloud idhi piyo, iwacho kanyo ni nitiere Savani, unusenene kaka Kenya Kwanza, koso intelligence ni ginjok mage. Awacho, giming'eni winjo marach, awacho ni ya, ni sava inyalo kete kama inene, inyalo kete kamoro ma inyalo nene ni ma e sava, ma store information. To sava ni, onyalo bede gimiluongo ni iCloud. iCloud niso ni, joma miyo contract mar keto no information e sava gi. Samoro giketo gina iCloud ni en Venezuela, samoro en US, samoro en South Africa. Koro Azimio timandima umwak, ka en South Africa, gior osiepani, odhiongi, otim na auditing kuno. Koro mano iso ginia, ndikuru barua na IBC, ukwagi gitim nu forensic audit, nikech mano dwaro maru. Kancha wadhi e Supreme Court, nwamiyo githuolo, court nomiyo githuolo, nikech negwacho nitie constituency man gin gito, wamiyo gi, nigi yao sava, to negi ng'iyo, gik mane ging'iyo mwayudo ni, gik mane giwacho ka, noko timre kaka gidwaro. Koro, joka nowacho maber ni gin, ok inya yao sava te, nikech contract margi oko iluongo ni bro interfere gi property rights margi, kaluwore gi contract magindiko. Nikech sava sama ene iCloud no, samoro Google ni kacha, Yahoo ni kacha, ibro yudo ka pinje moko be ni iCloud no be gikene. Koro en store mokano gik mang'eny. Koro wanawacho ni sava ni, ok en gima duong' ahinya wuoyo ni, gima duong' ka en wacha IBC. Nikech sama wagolo pacho kata wang'o e wacha IBC, nyugo koko, wacho ni Ruto nyose yiero panel mar luongo jo IBC. Neno ni jo IBC commissioners mwadhi keto, samaro dhi bedo kamora dhi bedo Kenya Kwanza. Seche makoro wadok wuoyo, mwana osechungo committee cha, to wacho ni koro ji odok piny, umbe koro ukel pachu, kudwa kelo IPPG model moro mano wacho ni koro political parties okel representative joma bro bede committee panel mar IBC ni, wabro yie, luwore kaka wadhi wuoyo. Koro mano e gima onego bed ni Azimio focus maduong', nikech election ma 2027 kopo no weyo gini ni ung'iyo wach cost of living, to cost of living no senyiso ni waseketo measures manyiso ni cost of living wadhi duoko piny, no senyiso ni mogo luwore gi kubi inyiewe, tie mogo mag 150, 160, 170, ki inyiewe Lavington tie mag 300, luwore gi type minyiewo. Koro mago no waseketo piny, wacho ni mago to watieko. Koro gima duong' ni giseyie ni gidwaro apis mar opposition leader, to apis ni incha Ruto yie mokelo proposal ni wadwaro model machalo kaka mar UK. Mwacho ni opposition leader ni go fees maembe en gi bandera, omiye respect, imiye pesa mag taxpayers money, manyiso ni ichule kaka opposition leader, ke tije en keto government treasury. Mano nyiso ni issues modhi wache parliament, ndien onyobedo gi ndala chiel higa makoro onyalo address parliament. Wachi ni an kaka opposition leader, policies ma Kenya Kwanza ncha gitimo kama, ndiye mok gitimo. Koro wawuok e gimoro miluongo ni disruptive opposition, moro mwacho ni un opposition ene time pap.
itime kore yamo en goko bakite igo ji yanyo ji mano kwadwa odoro position moro ma ji bet piny to ji wacho issues kaka dwarore. Namba 2 samwacho office mar prime minister wan wagoero kama nikech ngene koro party leader na sani nyi luonge ni prime cabinet secretary usegowa useng'anyo koro sama koro keto koro usekete ni apis mar prime minister koro ngene msale koro nyaka bedara prime minister koro kanenga majdi bedo to kara kamaro bene nyaka sare usegole kanyo ageno ne okeno ga marun bura mari okeno ma acho ni former koso poden acho ni former nikech katiba acho ni samiti yone jopiny tigo koki iweri gi office mar Iran mano sani unigi yesa timami kaka jatino mantiere sani Patrice nitiere gik mopogore ahinya mantiere karka weche mopogore opogore mag jo Kenya Kwanza kachel kod mag jo Azimio mane mapo nono nigi peka ahinya twak ni kaka oganda ochome nigi kata kod weche go mag server mag loso IBC manyien kachel kod kamoko bende mag iwacho na kwenda ichiwo tije mag sirkal ono kalore gi points abiro mane opio wanda ino chiwe kinde mokalo kachel koda ka nengo mar ngima masani bende ni malo re kaka nyalo bere kachel koda ka iwacho ni sirkal mok gi yango sirkal mok gi yango ema gi twak godo angeni bende nyalo yangori omulo ka ose yangore ni en koro kaka entie ka onyalo selo Kenya Kwanza kaka jakanyo mar Kenya Kwanza imbe inyalo mana yangori mono koro kwa dhi nyime tu ang'e kama Patrice ni an concerned citizen gidolo ilongo ni in mana jal makoro okichung kumora chiel nikech Pericles ne wacho ni kadiponi iwacho ni Griska weche mag state kata weche mag ta sirikal okochuni kendo ibro ng'eyo ni weche mag ta sirikal bro chunie molo kata ngima ni midakie nikech ngima midakie ka sirikal rach to mano nyiso ni piny bro bedo marach to gigo mise lieko kanyo ni gigo ma Azimio wacho kendo gidwa ni gitwak go gi jo Kenya Kwanza manie gi peke moloyo en nengo mar ngima kikwo wuondre nyocha kadhi jidhie ng'anyo jo piny ne wuok oko ahinya nikech nengo mag ngima nyocho dhi malo king'iyo nengo sitima sano dhi malo king'iyo token mar siling 100 yudo units 3 yande kane wane sirikal Uhuru Kenyatta kwa nyeo tokens mar siling 100 yudo units 6 nengo mogo be nyocho dhi malo to gigo ma sirikal nyisowa especially cabinet secretary mar agriculture Mithika Linturi yande wacho ni oduma onge Kenya ka to ng'enyne iyudo ka jopur nigo oduma e kar keno mag oduma magi to gimomiyo gidwa golo en ni sirikal dwa miyo gi pesa matinie moloyo gi maluwore gi pesa ma yande giketo sama gipuro oduma omiyo nengo pek mar ngima ni malo kendo wadwa neno e twak ma koro Azimio nigo gi jo Kenya Kwanza ne ere gigo ma gibro kete mesa mabiro konyo bol keto ngima mar ji mar piny obede mombekni matin nikech iyudo kaka kuom sani wan gi joma dhi school fee joma dhi schools jo secondary gi primary secondary ahinya sirikal Uhuru Kenyatta nyocha nitie subsidies mar jo secondary sani iyudo ka subsidies go onge mano nyiso ni pesa mayande ichulo e mwaka mokalo ibro chulo mang'eny mwaka ne gi atamalo modhi kamoro nono weche mag stima iyudo ka miyo kata wendni moko ok nyal go ohala kaka yande gigoyo nikech ka gimeno nengo mag bidhaa malo to iyudo ka janyiewo onge teko moromo mar nyiewo gigi king'iyo kendo wach moro ma hinyo jo Kenya Kwanza wach mar juoko iyudo ka gimedo atamalo mar juoko man malo moloyo sirikal de moko duto te mosebedo Kenya ka iyudo ka jok matimo ohala yudo pek ni juoko nitie tiyudo ka bende kaka giloso bidhaa ma giloso yore ma gitiyogo ka ng'ato tiyo gi stima ng'ato tiyo gi gas yudo pod ni malo mano nyiso ni pod bidhaa gi dhi bedo man malo to teko mar nyanyiewo bende ni piny omiyo mago weche ma wadwa neno ka ni e twak ma jo Azimio gibro bedo go gi jo Kenya Kwanza mar adek iyudo ka weche mag ngeso ji musara nyocha waneno ka wane Labor Day May 1st waneno ka jakeru William Ruto ahinya omiyo mana geno wan gi mohero go president wa ni omiyo ga ji geno seche moko nyalo bedo ni osemuochni wacho ni tin wang'e kure ni wabro yudo loch kony bro wuok kanye
William Ruto nyisi ni kony biro to kendo omiyo wageno ni jo Kenya ka ibro ndiki gi pinje mamoko nikech gidwaro joma nigi skills mopogore. Lakini shida en ni civil servants yudo ka Sara Mayande giyudo ne gin gitegemeo ni idhi ngesgi. Waseneno ka Nancy Macharia CEO ma TSC nyocha osekwa bilion madhi mana 100 mondo medgo osach walimu. Mano no komigi. Gima ne giduogo gineno kendo giduogo giwinjo ni apart from mano wabro medo mana juoko mondo wageru ute ma kar dakie ma beto mbek ni matin. Omiyo wadwa neno ka okengegi bedo dhi kare. Wan kipachwa kaka jopiny waneno ni adiera nyalo bedo ni president nigi chuny maber kendo nigi paro maliw kako nego ben ombeko ngima ne jo Kenya mondo dhi malo. To nyalo bedo ni en gi jok ma osendiko mano keniagi. Nikech kwaneno for instance cabinet secretary mar agriculture kata policies moseket e agriculture waneno ka gin gigo mamedo nago sirikal matiyo e piny Kenya ka. For instance Mithika Linturi no wuok Kenya ka modhi piny mar Zambia. Ken gi nia mar dhi nyiewo oduma Zambia mondo kokelo ka idhi mbek atamalo mar oduma ma onyiepogo. But ineno ka jopiny kendo ma jok manogone William Ruto kura moloyo jo Rift Valley nigo oduma e silo kendo giwacho ni ok wanyal uso oduma ne jo serikal nikech mokwongo gibro deko kuom chulowa pesa oduma go. To mar ariyo ogimiwa pesa ma commensurate gi mayande wasetiyo go e weche mag pur. Omiyo giyudo pek giwacho ni afadhali wadhi e open market mobro jinyiso jopiny ni gorogoro siling 150 nyocha kan Migori na 150 200 moloyo uso ne serikal. Ting'eni serikal ko nyiewo oduma kuom jopiny mokwongo omedo ngufu ma jonyiewo nikech pesa koro nie ofuko. To mar ariyo koro oduma nitie Kenya ka omiyo koro ng'ato ka dhi nyiewo mogo to mogo bedo e bei mombekore. Omiyo anyiso osiepna Omulo ni kidok e serikal kacha ang'eyo ni nitiere jok madwaro tiyo nikech kwaneno kata mana serikal mokalo kacha nitie jok manodhi yako to jok moko mane tiyo kaka Matiang'i nodhi kacha ne tich. Wang'eyo ni wan gi jok ma chunygi ler e serikal kanyo giwe nago serikal kendo giwe nago ogandawa giket policies mabro mbeko ngima jopiny. Katwak ma kama dhi nyime Omulo ang' mede kanyo gino mida medo kar kanyo to koro rangane chenro mag bero uchumi mapacho ka. En moro ma ji 17 ji 14 abiro magazimi abiro ma Kenya Kwanza oromo twak kendo kelo lokruok kopogore kata koda aput ma jatend piny Kenya ne ochuogo ma otelne kata kod David D mantiere kanyo e apis mare kar jot mare mantiere buo Nairobi kae. Wacho ni mondo mi ober chenro gi duto onego tere mana kacha e od bura koso twak ma kamagi wuok gi kanye. Twak madhi mbele sani iwacho kanyo ni ma en oseluoga ni legitimate government gi kweth ni mar Azimio la Umoja. Sani twak dhi bedo gidhi e twak gi jomage twak gi sirkal mok giyango ni to bende dhi nyago lemo koso ma en mana kinde machielo mar ketho sa. Ing'eyo kapok aduo Cleovas nitie kik wuond jopiny. Kenya Kwanza poko omedo juogo nikech sheria wacho ni kimedo juogo nyaka tere parliament ma jo parliament nyaka puodhi mawacho ni koro wamedo juogo jopiny wamedo ushuru. Onge serikal mar Kenya Kwanza poko medo ushuru. Ushuru mantie en ushuru machon to gimwatimo ni wamedo kaka wasolo ushuru ni kaka wamanye. Nitie jomoko mancha epo chulo ushuru wamanyo gi wayudo gi jomoko madongo mancha ringo ka wamanyo kuonde moko mong'e ni ipande pesa wayudo gi. Koro onge ng'ama osemedo ushuru. Namba 2 seche mo wache stima okinyal blame Kenya Kwanza nikech stima seche ma cost mar fuel ni malo bech fuel ni malo bech stima nyaka bed malo. Ting'eni magi gine okang' mancho kawo gi Kenya Kwanza seche mo golo gimiluongo ni subsidy ncha wawito bilion 4 dwe ka dwe subsidy mag chiemo mag oduma ma wafwenyo ni cartels njore ware gi Milas gin gikawo gikelo no bando kuwuok Brazil gi Mexico ma gikelo Kenya ka giwuonde kore 900 bob. Mano nche watieko. Ng'eni seche migolo subsidy ji nyaka koro seche migori gi cartel jopiny nyaka winj matek. Sa miginjo matek no nyiso ni waloso ne gi plan kata mene odi seche mibedo ni in wuonot ti in ji chama ringo pile to onge gimi save kata gimi pango onge gimi kumudhie nyaka ji chama lot matin mondo imbi i develop ilos kaka nyithindi dhi loso rembele ka. Namba 2
fuel subsidy no awito billion 26 billion mano billion prado gauchiel dwe ka dwe mano katel ne die ufuko makatel wacho ni mano wansa ni koro fuel kaka nyo sekel fuel Kenya ka ide use Kenya shillings mondo koro odwok dollar pin but ka dwok equation mi penja weche mar uchumi ingeni Ruto kano ka otelo ne nigi plan mar loso uchumi mar Kenya to plan ni wayudo Kenya kamarach ingeni nyaka jopiny ng'e ni to wawuok kanye to wadhi kanye ki compare government mar Kibaki gi government mar Uhuru Kenyatta Kibaki kano kao government no yudo gowi ma romo 630 billion to ndalo cha ushuru mane isole Kenya ka neno en 320 billion kende to ineno ka Kibaki to pango piny kech no yudo uchumi ne rach to wacho ni en okobi kao la mang'eny in fact Kibaki no kao ola maromo 1 trillion mano kende mano kao higni 10 mobede telo to ola mano kao ni okokawe China no kawe African Development Bank moloso go Thika highway to Thika highway ni kono lose to kao contractors okao manajo Kenya ka ema supply simiti chumbe sami supply simiti mano nyiso ni pesa temo kao mar African Development Bank ni donje economy mano nyiso ni samo donje economy Kenya Cement uso no simiti kacha sama uso simiti giloso profit sama giloso profit gindiko ji etije jo chumbe maloso ndara sama gikelo chumbe gimbe gindiko ji giyudo profit mane kaka economy no odhi olosore mwa ushuru for the first time Kibaki no gole 320 billion motere 1.2 trillion yani the first time Kibaki no solo ushuru mochopo 1.2 trillion Uhuru Kenyatta koka hotelo Gowi and 1.2 trillion. William Ruto. William Ruto. Ingene Ruto kore nanja luedo. Ingene iwacho kone the back stops with the leader. Kore ingene jalueti enga miyoro. Enga minithi kacha ompi tim kama. Lakini kano sekao from 1.2 trillion gidhi gibedo gindhadho marola. Giole ma igni apar. Gowi yochopo 12 trillion. 11 trillion actually. Mano nyiso ni jogo nolo 6.8 trillion within period magi bede telo ni. Mano nyiso ni giole to development mane gitimo miluongo ni Big Four agenda. Giloso ndara moro miluongo ni expressway, moro matero ji airport ni. Lakini ne model mane giluongo ni project finance model. Mano nyiso ni gidhi China to ginyiso je China wadwaro ndara. Pesa dong China jo China biro gi tinga mano margi simiti margi chuma margi koro nyiso ni ya pesa mar Uhuru Kenyatta cha nok donje economy nitiere iwacho ni jolonye weche mago uchumi biro lero ni ka ola okrach kaki tiyo gi ola ni gimoro manyako ni otiko de marach karo tiko de yo makare kindegi Expresso imiwacho no gere tielo mar ariyo mano ma sirkal no mar Jubilee tielo mokwongo kane pod winjruok ndiyo makare kod William Ruto kod jatende machon mano Uhuru Kenyatta ola ni bende kana okawe ne otiko de yo makare koso koro kinene kitiyo gi angolo mar siasa eminyalo wacho ni oyo ola ni kinde mane wantiere iye to notiyo ingeni weche economy neno ndara ni wanwa neno ndara no gere mano gigero ndara lakini ka pesa no kodonje economy mano ke economy mano ke economics pesa cha jog China gero ndara kendo wacho ni ndalo Uhuru Kenyatta ndalo ne gigero almost 11,000 kilometers mag road doge to gero ndara no nyiso ni pesa cha no dok China o kodonje economy mano nyiso ni odhi oketo wabedo maonge pesa mano ni kano Kenya Kwanza donje government wayudo ka gulu onge pesa makato yeo mane agulu kacha cha odere nikech onge gimora mora iye kacha koro ingene samo yuda no nyaka wachak from zero koro samo chak from zero no nyaka jopiny understand mano nyiso ni economic model mane Ruto emene miyo keto team ne machalo kaka David Ndi but koro gimwase ogo jo Azimio ni sama owacho ni koro ngima tek wanyiso jopiny ngima tek tuseng'iyo agenda mar Kenya Kwanza gi kuma gidhie nikech sani king'iyo kaka Kenya Kwanza operate onge budget magisetero budget itero dwe makoro wadhieni dwe makoro watero ma 3.6 trillion budget budget man supplement budget supplementary budget mano culture kisheria wacho ni mano 20% mar operation budget mar the whole budget onge gimanyalo tim mano nyiso ni poni watiyo gi budget mar Uhuru Kenyatta
koro seche motero budget nyiso ni nitie kaka plan kaka odwa tero economy but kineno ka sani economy iwacho ni sani fiscal deficit en 5.7%. Sani GDP en 4.8. Mano nyiso ni economy wasewe ni koro kwakaw gowi wase kalo gimoro mana onego beni koro wadonje bugo cha koro kwakuny bugo wawe kunyo bugo wawuok oko koro wang'iyo kaka wada solo pesa. Koro gimoro sayo go Azimio ni gin gi members jomoyier monego jo od bura monego beni tero weche gi od bura. Sama ngimani malo onego beni jogo biro gi policies e parliament kata gibiro gi legislative agenda kucho nikech gino yiere kucho mondo gi los chike kaka dwarore to onge ng'ama osewuoyo wachne parliament. Sama inyiso japiny ni kauru sufuria ukete wiu to kunyiso gini ya ni seche ma Kenya Kwanza wacho ni unu mi mbolea wa subsidize mbolea wanyiso ni mbolea sani koro beche tin ji koro mondo pur kosenano ni koro mano ok dhi maber ubiro gi alternative agenda wacho ni koro wan kake wakelo policy matimore mai gimo wapango lakini gimo wafwenyo ni mano ok en agenda midhi wach kacha kendo jogi ok dhi bedo piny ni gidhi wacho cost of living jogi dhi bedo piny dhi wacho wach IBC kendo jogi seche ma koro ne ji osiyie ni Kenan owuok ni jogi dhi chako wacho gimiro ni wan ok wadhi wuoyo e parliament gima gidwaro ni wan wadadhi oko wadadhi chako gimiluongo ni wache nyaka koro BBI cha duoga koro nyiso ni ok giriere tir kaka dwaro pat japiny gini twak madhi bedo kar kamano mapiyo kata bir Patrice pat japiny oyiene kopo ni gini dhi time parliament pat japiny nyaka luongi nikech article 108 owacho ni iluongo ni public participation inyiso ni jopiny ibiro luonge parliament ng'ato kato wacho pache pastors kata Yesu watongeren biro gi joge jomoko biro gi jogi gimbe giwacho ni gitero gimiluongo ni memorandum gima gindiko giwacho ni wan mae gima wadwaro koro gochuno ni pa jopiny ni nyaka wadhi e ground kuko wadhi yudo jopiny oyienegi kikatiba under article 108 parliament gimbe gikela pachgi ibiro luonggi giwach ma gidwa wacho e weche mag cost of living. Patrice japiny ni kanye gini iwacho ni chenro giduto ka rango kaka iketo gi kanya chiel iwacho kanyo ni jo Azimio ka wacho ni gino kodano bed kache od bura kende jopiny bende obede gi lwedo gimoro amora mida wach ka japiny kuom gik moko abiriyo kata ang'wen madito mantiere kar ka Azimio dwaro e twak ma koro sani dhi bedo kar ka en chung mar ntiere kar kanye odwaro lokruok ABC kosin kor ka kori en pek mar ngima kose dhi nene gi okang' machalo nade kwa keto gi in order of priority to pek mar ngima kata bero uchumi en maduong'ie moloyo to bende gilose kata pek mar ngima no sani kirano yudo ka ahinya gidwa mondo gitieke weche mag telo kapok gidhi weche mag uchumi ma bende wan kaka jopiny waseo gi e okang' mabor nikech gima nyaka ging'e ni jopiny biro bedo gi freedom mana ka gin gi economic freedom kata kobedo ni telo nyalo bedo machal nade to ka jopiny onge economic freedom weche mag telo pod ok bi nyalo losre omiyo wadwa ni wakwayo jok manie twak mar bipartisan mar jo Azimio gi jo Kenya Kwanza ni giket ahinya pa jopiny mbele moloyo kaka giketo interest margi mar telo mbele. However ni inyalo ng'iyo gi angolo machielo ni wacho ni ka telo ber to jopiny bende nyalo winjo maber to kendo jo wagunda ne wacho ni telo kati kete lwedo maberie moloyo ka ok inyal keto gitesre to mano telo ni e lwedo marach. Kadwa duoko osiepna miluongo no Omulo e wach mar subsidies. Ng'eni subsidy en pes jopiny ma sirikal amwane kao mondo mbek garama mar uchumi. Tiwacho ni jo kane Kenya Kwanza odonjo kacha no giyudo ka cartels ema gikawo pesa. Ang'o mane mono sirikal William Ruto kuom golo cartel oko kendo gitero gi doho ma mak gi matwegi kata gichulo fine mondo pesa ma gikawo ma excess no dong mondo tine jopiny okang' mopogore opogore. Waneno ka jogi ok giket interest wa mbele. Interest mar jopiny sani en pek mar ngima. Owadwa Omulo be nyocho osewacho sani ni sirikal kata Gachagua be nowacho ni kane gidonjo kacha ne giyudo ka oyeini te no osetho pesa ne onge to sirikal mawacho ni oyeini te no osetho ema ne okawo siling milion 802 odhi onyiewo go geche. Aya kwa we mano giwacho ni nyocha ok gibi kwecho kaka ne Kenya Kwanza ne government mar Uhuru Kenyatta tam mar 2 ne kwecho to waseneno kweche maduong'ie moloyo sirikande te. Omiyo
wan wakwa serikal mar Kenya masani William Ruto sani piny pek jo piny hinyre subsidy no weng'ie ni cartels nyalo kawe ka cartels kawe ni wacho ni kiketo muma piny to itiekri gi cartels yangri ni dhi tieko gi cartels ti iduoko subsidies kwa mondo bek nwa ngima ma be pesawa omiyo wadwa ni ma odhi mbele subsidies no odhi mbele mondo bek ngima e wach ni penyo ni bero uchumi mar Kenya inyalo ket e lwet ji 14 kende in adier swali no is very important gimomiyo swali no is very important ani ainya kiyudo kineno jokma oketi aput moyiedhi mar joazimio gi jo Kenya Kwanza tinne margi nigi lony e weche mag uchumi ng'enygi gin gi lony ahinya e weche mag cheke nikech iyudo ka joko miyo kipao mbele e weche mag IBC gi weche mamoko gi yande kane yiero timore weche mag usuru noken weche mag pek mar ngima noken kaka wanene sani omiyo wanyalo neno ni jogi ne yande oketo usuru bedo malo nikech mane weche mag IBC bedo malo nikech mane bane priority but sani gik moko pogore gik moko change yande aput moyiedhi manoket gi president mitelo ne gi David Ndi no as chairman no wacho ni Kenya we are going in a very wrong direction omiyo wadwa neno ka leaders gi kao very seriously weche mag mbeko pek mar ngima kawuono neno ka president temo yiero ng'ama bro bedo next CBK governor gi one member majok mane kaka Patrice Ajwang gi one member sani term gi are expiring waneno ka president is making very right choices oyiero jok maber waneno jok mane nitie economic planning ginene mar Kibaki waneno Dr. Anyango masane ni IMF waneno ka serikal sane ni nia mar ndiko jok ma otiegre yo makare mondo tere uchumi mbele omiyo watemo nyiso serikal ni kate twak munugo ni kiko bed mana mar weche telo gi weche yiero sani circumstances osepogore jopiny dwaro chiemo to chiemo ok diwach ni wabro rito mana ka IBC otimre nade osedhi maber omiyo wakungo keto gigi in priority sani wadwaro mbeko pek mar ngima ere kaka wabro dhi mbele gi agenda no to I can assure you ima kose dok piny jok mabro dhi ng'anyonge ibro many ji mang'eny tok be yo gilure yo machalo nade miane mana listi mari ang'wen madito monego girangi pek mar ngima mane gima duong'ie moloyo to mano nie bede mopogore nitie school fee nitie chiemo basic needs en chiemo rwako gi school fee gi somo health benefit waneno ka serikal Kenya Kwanza dwa mbeko chudo mar NIF okwatamre en gima ber to swali mwan go ni siling 300 mibro chulgo NIF gi bro cover tuoche ma wabro bedo go mano one secondly mar ariyo weche mag electoral justice jo piny ong'eyo very well ni kadiponi weche mag yiero okotayo makare jo piny bro bedo gi ywak mapok norwarone to ken mana ywak masani 2027 wabro dhi e yiero ere kaka wabro ta yiero no e yo ma ok bi kelo tulo waneno ka nwaseloso chike in 2017 duon aput mane hotel negi Moses Kuria wach mane gidhi gi twak go kocha ema nomiyo koro kata yiero mar 2022 ni nokubedo gi tungni mang'eny ere kaka wabro bero yiero mar Kenya ka mano nyaka wang'e bang' mano weche mag ndiko jitije wan gima wang'eyo sani naneno internet ni kidwa donje serikal Kenya Kwanza ing'e ni chamge ibro ndiki nikech serikal yande chakre ni gikaw telo gisendika ahinya jok mawuok e kabila achiel ere kaka ginyalo miyo wanjo Kenya ma wachulo ushuru marom nyalo bedo ni jok moko chudo mang'eny to jok moko chudo matin lakini wante G51 million people we are Kenyans ere kaka ginyalo assure wa as Kenyans ni bedo ni gi nying mar Otieno bedo ni gi nying marwa for Kurians ibro yudo telo kata inyalo ndiki e yo mo okong'i nyingi mano bro nyiso ni Kenya wuok igni machon to bire igni madhi mbele kamano aya Omulo Junior kerango chenro mag serikal nitiere godo kon mago magazimio mia chenro magi niginto oluge machalo nade katwa ko chopo mane momiye pek to mane monego luwe tenango monego pangre kamano kapoko ka uyo masana
Gima nyalo wacho ing'eni mokwongo kapok aduoko ing'eni wawacho adieri kech wacho ni wagore gi katel to osegore go kendo president ing'eni nigi tich matek nikech oseng'inyore gi jogi lakini nitie institution moyienegi kaka auditor general ing'eni gimbe nyaka gitim audit ma ging'eni pesa dimo olal to jomage manokawe seche mo audit osetiek motimre maber mwang'eyo list wadhi gologi oko wabo wacho ni Ajwang ni cham pesa makama ngane ni cham mano to wadhi bedo mbele mano dawo no poko rumo mano nyakoro gimwani ng'iyo ni kata ipenjo mana ng'ama the first year ng'ama donje university e mbalariany mokwongo ipenjo ni economics mar iluongo ni subsidize food consumption ko subsidize production onge ng'ama nyalo subsidize consumption ni miyo ji pe igolo subsidy the subsidy ni okonjo piny tie mana joma go kode ohala nyie neno kanyoro nyoketi jo milas okwedgi nikech gin gikawo bando gidwa uso ne jo Uganda gin ng'iyo profit o ging'i jo piny koro miyo sani pur sama jo piny puro sama gipuro monyisi ni gipuro momigi mbolea ma gipuro ma giyudo cham mano nyiso ni e Kenya ka mbele ka ngima dhi dok piny nikech chon gimomiyo ji ne beto kata puodho ji wacho ni kara koro kopidh chae nikech cartels ne ng'eny ji kawo mogo bando gitero oko moko kano ji go biashara lakini mano gimoso sani Kenya Kwanza osetieko namba 2 wani priority kacha kaka Kenya Kwanza nitie gik ma okete mesa nitie gima yie kode ma yie go Ajwang manta se neno to ing'eni e Kenya ka nitie ripode mang'eny mosendiki ma ginuket gimane shelves gitimo mana buru ondiki nitie Mzalendo Kibuja 2011 nondiko report mowacho ni kaka indiko ji tije Kenya ka nikech ndiko tijni Ruto kobiro kode ndiko tijni nochakore ndalo Kenyatta obira mos Moyo donje telo ondiko jogi Kibaki biro ondiko jogi Uhuru Kenyatta biro ondiko nitie kata mon offices makameke dhiye tiyudo ka dhok achiel ma ji wacho koro report ni mae agenda maduong' monego bening'io nikech sani kopo ni gini timore matok anto sana nyalo nyiso kata mana president ni gima timore no tok ber nikech jo Kenya ka ing'eni ok onego bed ni nanore nitie kabila achiel ema koro ndiko kumoro amora lakini sani mane gimo opposition leader onego bed ni keto kaka agenda mokwongo nikech mbele ka nyiso ni kopo ni Muluya odhi oyudo telo idhi ndik mago kende midhi ndik tich nyiso ni Ajwang koyudo telo mbele ka odhi ndiko mana nyango gini tich koro nyiso ni waketo bad presidents ni mbele kae kabila kake bila kidonje tetin jodalau gi jothuru emindiko lakini onego bed ni wang'iyo ni jo Kenya ka indiki kaluwore gi sombi kaluwore gi competence ma in go kaluwore gi talent ma in go ema onego bed ni yudo ti mana agenda moko mar ariyo koso of living to wana osenyiso gi ni wamiyo gi plan wanokwaya Azimio ni gisoma e Kenya iluongo ni bottom up agenda marwa mar Kenya Kwanza kage se yudo ni gisomo maging'iyo ni agenda mar Kenya Kwanza economic plan wacho nang'o gimbe gibie big alternative giwonyiso ni gimbe giwuo oko ginyiso jopiny ni wan wapururu gimoro timo ni ber kage odwaro wach subsidy to gi convince gi president kata parliament ni subsidy ni ere kako odhi konyo japiny cha ere kako odhi yudo pesa namba 3 no wacho gimiluongo ni to that gender mapok nwa kalo cha wan wadwaro ni koro wariwre gi jo Azimio nikech gicha dwaro majority mondo okal wachno wadwaro ni mondo ji oriwre te super majority wayud super majority e parliament okal wachno mano bende apud ne dhi konyo mana pud no dhi konyo nikech mano gimote mano nego bed nigi konyo to mano agenda be wambo wadwa tero mbele kacha to agenda meku bende osechwalo negi nikech sani chal ka gimodhi twak mane gino ma Azimio ema koro ing'eyo wuoyo kacha wan ne waseyie ni ji wuoyo iluongo gimiluongo ni talks before a talk mane meno ne wasewacho wach Kenan obiro kacha iluongo ni housekeeping mbele kacha gidhi keto weche gi e mesa wambe wadanyiso ni wan kaka Kenya Kwanza wambe mae ma wan gi e mesa wacho ni to that agenda no wacho ni wambe ma kech machen wuoyo ok ing'ene kacha ok ni wan wadhi winjo mana ni jo Azimio wachang'o kacha ni wuoyo ni maru ni ma ok wanyatimo ma teruru kama chielo maruni ma ok wanyatimo koro seche magiyiere nitie gik ma important magiyie madhi konyo jopiny mane gimwa dwaro gimoro amora agenda mo idhi kete mesa madhi konyo japiny madhi kelo dongruok ne japiny madhi miyo japiny improve life ne mana agenda to agenda mar iluongo ni self interest ma ng'ato wacho ni koro wan wadwaro madhi konyo kaka ng'at achiel mano to ok wadhi yie aya makparo gi kanyo Omulo Junior kata kora Patrice Ajwang matiyo kod studio kinyi ma kawuono medo mana nono kendo wago terubini
weche mag ng'anyo kod twak gik ma gimeda mi pek kendo kiny ma kon wayaw ni line dwa thuolo mondo mi go simu ka in gi ote yor gi SMS line no yawe na riede ka uche no yudo e Facebook acha bende pichni mikero kar kacha miwa pachi kotene kod gigo ma welo mantiego kiny ma kawuono bende golo paro mopogore opogore ka wiyo masani dakika osekalo kanyo adek tok sa 4 mar okinyi koro ka wiyo masani ka waduogo twak podhi nyime kik idhi mabor ma en mbako romo. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Minwa, Agaltot, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial *811*380 to get a Toti Jaber. Nyakoro mogo jongo seduogo wacho kanyo ni koro ka warango ote mabende usebedo kacha ka wuoro warangi aranga mos kama gintiere kar kanyo ni unto uwache nade mbui mar Facebook kata warangi kachel koda ka mbui machielo bende mar SMS kacha chatu wache nade sa Henry Ayora wacho ni ok en baraton yeno ntiere chenro achiel kachel kama na inya wacho kanyo ni jagodwa wacho ni ntiere kanyo jogi nyaka lumana chi wane mo ainyore baga ki wangni ratichwa nyaka jo Kenya wayudi kaka jo Kenya ero kama na inya nitiere ote madonjo mana kar kae yes ote gimedo mana chopo kar kae wasomo koma wanjudu thuolo mar somo kata kamano bende madonjo e Facebook kanya kora Ramogi Ajwang nitiere Boni Ouma owacho ni mano nyalore anyala konyowa ka waonge wanodwa ng'anyo mapiyo piyo mondo gigorum Odawa William wacho ni TWAK ema kare ngima maandamano ema duoko piny aya ntie kanyo Steve Jalango wacho kanyo ni jogi onge gima dhi timo e wach ngima moidho instead gidhi loso kaka gin giwegi
ginyalo yudo lemo kendo donjo e sirkal ketwang'u ubiro miya duoko paro nitiere kar kae gin paro mabiro mopogore opogore moko bina thuolo mar rango kara kamano paro ni pod nitiere kae kod Patrice Ajwang kaachiel kod Omulo Junior wanono weche gi okinyi ma kawuono ka warango en twak kose nang'o ma timore iye kamane wachake kacha mar pod den wadogi ka wantiere ka kod Omulo Junior kod Patrice Ajwang Omulo Kenan mabende koro nosegolo oko e komiti mar jaberio mag jo Kenya Kwanza nyaka sani koro onge kendo kwaneno kanyo jaod bura mabende koro kokao kare maneno jaod bura masuko mabende kinene kar kacha gino mantiere ma irango e kinde malach nyalo bedo ni en ang'o mane kelo pek mano mar golo Kenan kata we siasa mantiere iye ka duon buche kaachiel koda karito demokrasia en achiel kuom dwaro bende mag jo Azimio mondo mi orangi edieri dar kawuok e duon buche nyalo bedo ni opogore nyaka sani jo Kenya Kwanza nigi mor ni mar gino magiwacho en ni duon bura kata ruog siasa mar Kenya Kwanza ochiw luor ne mano duon marango weche mag duon buche e pacho kae en paro mane manyalo bedo ni nitie manyalo keto twak makamagi bende pod yuda achiedh nadi kinde mabiro ing'ele mokwongo gima nyaka wang'e ni Kenya Kwanza onge lwedo ka wan onge ng'ama nyiewo onge ng'ama mako waywa gi tol ni nyaka join Kenya Kwanza sheria mar Kenya mano kali 2010 constitution article 36 macho ni nitie right mar association inyalo wuok ka midhi iwuok gi ng'ato itim gik midemo article 38 wacho iluongo ni political right jasiasa mora mora nigi political right monyis ono nyalo wuok ka modhi owuok gi chama moro kata odhi obed kamoro mano gitimo right gi kaka joka ting'eyo jo Jubilee kane gine Kenya Azimio nikech Azimio en coalition party ne giyudo no luokgi nikech gine ma gi namba 2 kuom jo mang'eny nikech king'iyo Azimio party ODM manigi members mang'eny iluogi gi Jubilee nigi members 33 mano nyiso ni gimbe gin gi dhogi gi kata mana Wiper koro ka seche me imiyo ji kombe to gin onge kombe ma giyudo iyo kata mana komiti mar ji abiriyo ne neno ja Jubilee onge jomuwuok e Azimio kichako kwano Tienda Molo Millie Odhiambo jokate gin jo ODM ja Wiper nitie achiel jo Jubilee okomi koro ka gin gi ywak gi nikech coalition agreement be wacho niya ng'ato ando kowinjo ni koro en gi ywak ne coalition gi nondiko maber ni kochopo dweche 6 bang' yiero nyiso ni chama mara mora mane coalition oyiene wuok oko mar dhi gi jomoko to wan onge kuma wasendikore gi Jubilee ni koro Jubilee odonjo ayanga e Kenya Kwanza Jubilee gin gima gitimo ni gi support presidency mar William Ruto mano nyiso ni Kenya nyiso sedhi yiero Ruto sebedo president koro ng'ata nyaka ti kode koro seche moketo Kenan joka winjo marach nikech gineno ni ma ne en ng'atgi to en ng'atgi nikech koro gineno ni coalition agreement cha omako jo Jubilee pod ni e bwogi lakini joka to nicho sewuok gin kuma gintie Azimio ka gin mana gi chunygi iluongo ni gi tipo lakini ringre gi chunygi onge mane mino dhao nitie Jubilee koro onge Kenya Kwanza ok nya interfere gi democracy mar party mora mora lakini gima be nyaka jogi tim ni seche makoro giseyo jogi nyaka gi tim amendment miluongo ni Political Parties Act ma 2011 nikech ng'ende register political party ok oyiene dictate ne chama ni koro wan odwano tim kama en gini gi regulate gitemo mana baru nikech chama ka chama nigi constitution margi MPs moyierogi mokwongo anasewacho maber king'iyo chama mayierogi obed ODM obed jogi uso ga ticket mano kariambo mano ji mang'eny ndiye iluongo ni the highest bidder ema yudo ng'ama nigi pesa mang'eny emimiyo ticket sami semiyo mang'ato nyiewo ticket odhi e ground oyuko ne ji jamna seche mobiro kucho odhi manyo pesa nikech otiyo gi pesa mang'eny koro yudo ni wan wayiero wakoche kose dhi kucho ok gin loyal ne party ginano ni party ni ncho se yiera otiyo kode kaka platform odochi koro dhi manyo pesa seche mwamiyo jomoyier ticket ok jomo siem gi luth wamiyo ng'ato moyier gi jopiny mowuok piny kacha mong'e ni chama ni moyiera ng'ano dhi tiyo ne jopiny kaka dwarore be ok onyal wuok e party ne modhi o support party moro koro jogi nyaka tim amendment ma Political Party Act kech anyalo wacho ka kendo ka en gima adier ni kata chama wa mar ANC neno kaka nwa deal go sosi
Mheshimiwa Ososi kana wewa watero gini wachne court walore court itero wa tribunal odhi kure tinyiso wane constitution wacho ni article 38 MP ni political right kucho maki yote mane political parties act deogi kama koro kagi yie ni gidhi loko chike gi to ginyalo loko chike lakini golo MP ni koro wuok ni mo odhi kocha bedo matek koro nyeni chike gi ema bagowa nikech chik wacho ni kidhi iriwori gi party moro kata idhi mosori gi opponent mano nyiso ni ichalo ng'ama advance ichalo ng'ama uso sera mar party cha kono nyiso ni sheria wacho ni ichalo ng'ama ose resign onego beni resign igo ilioko idok ni iri jopiny lakini sheria no be wacho ni article 38 wacho ni in gi political right imbi nyalo wuok midhi kuma chielo cha koro ka jogi nyalo timo amendment ginyalo konyo ji te kata ginyalo konyo Kenya Kwanza ok en mana Azimio kende ma wuoyo be mogi onego bedne dhi wache gilos kaka sheria nyalo timore mondo mbele ka ok en Azimio kende kata ODM madhi hinyore parties moko be bro hinyore mondo wayie ni MPs obede chama moyiere no koko dwar chama no to dok ne jopiny odhi yier kendo mondo duoge parliament. Erokamano nya Patrice ntiere mano wacho ni chike nyalo bedo ni loko chike kiloso mondo mi oganda bende obede kod wacho ni duon bura ka duon bura wacho ni nikech iro ne mana ma iga mokalo iga mabiro ponitie achiedh nade moko wuok bende yiero mokalo mano ma iga mar 2017 nyaka sani no ka gima notimore kocha gima potimore sani jok madhi mosore ko machielo wacho ni magi adhoga jok mamoko gi bende ntiere oko mondo losgi oganda obiye yo machalo nade bende nitie chimoro mabiro winjo na dieri e chike magi jo Kenya Kwanza kod jo Azimio riwore od bura kendo kalo chik manyalo konyo oganda. Gima jopiny onego ng'e mokwongo ni duond buche mag siasa en gino ma demokrasia opuodho kaka ginyalo engage the government. Ka dipo ni in japiny kendi in gi dwaroni onge kaka sirikal nyalo winji ni ng'ata achiel unless in gi structure machalo kaka ichalo institutions in ng'ama nyinge duong' chalo institution emo miyo yudo ka sirikal ne nyalo negotiate gi Raila sirikal nyalo negotiate gi jogo machalo Mandela gi mamoko omiyo duond buche miyo koro wawuokie neo-patrimonialism wawuoke ng'iyo ng'ato kaka ng'ata achiel to koro wang'iyo ideologies koro parties gi miyo koro jopiny bedo ga ideologies kendo ging'eyo gigo magigorene gima jaka jopiny ng'e ni wach negotiating with the government kata the government MPs negotiating with jo opposition ok en gino manotako sani to waneno ka chik sirikal mokaro mar Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga anda BBI ndalo mane pod gimanyo BBI gin giwegi ne gi loko chik mondo parties mani opposition oyud yot ka negotiate gi the government despite position mane gin go emomiyo ni yudo ka ndalo moko ne giwacho ka gin Kisumu kacha ni ODM ne onge kaka nyalo tiyo gi Jubilee kane chikno nokoloyo otherwise then unconstitutional mano alone no yao Pandora's box mar ng'ata manie party machielo associate gi parties manie government kata parties machielo mamoko gima nyaka kendo jopiny ng'e ni interest mag parties gi interest mag jopiny mag a leader jatelo opogore omiyo ok inyal tamo ng'ato ok wabichopo kamoro makoro wawacho ni ng'ato osetamre ni ok bi engage the government kata ok bi engage other parties nikech we are human beings to kaka dhano onge kaka wanyalo police kata wanyalo keto kore katiba kata chike ni dhano onge kaka ok nyal timo gik mamoko nikech magi gik manie chunjewa kendo gin dwachwa to dwachwa gi rights ma koro obedo enshrined in constitution omiyo ok apar kipacha ni wachop kamoro ma wabro keto chik ma bro rito gik ma dhi mbele gima bro meyo warito institutions machalo kaka political parties sana Africa ka en watimo primaries kaka wadwa Omulo nosewacho yo makare maka primaries oserum onge ng'ama neno need to decamp odhi e party machielo to kadi ben ni otikone ne yude yo ma tekie moloyo ma joma ne nie party machielo noketi tresremi yudo otikone yo mopogore onge loyalty mibiro bedo go gi party
Omiyo shida gibedogo en shida mar primaries. Wanyalo ko piny Uingereza kata piny US. Iyudo ka onge chieng' ma ja Democrat nyalo vote gi ja Republican. Nikech sama gidhi e yiero mar primaries, en yiero maler maonge ng'ama nigi ng'ur moro amora. To kata ka ng'ur nitie, gin gi yore ma ginyalo resolve ng'ur ma party as a institution dong' kaka en. Kenya waka, on the other hand, iyudo ka ji nigi ng'ur mopogre to ndalo siasa kata ndalo primaries, iwacho ni ibiro ng'eyo difference between party gi party owners. Omiyo kidhi yudo tiko kata idhi manyo tiko, ji chandre yo matekie moloyo. Omiyo mano en challenge mo through to political parties. Ni sama koro timo yiero mopogre, especially e kidienje mapeny. Make sure ni yiero go gilerie moloyo nikech ok ibi ng'eyo chieng' ma jok mi yiero marach bro ndhogi. Weuru dwach jopiny odhi mbele makoro wang'eyo ni suppose ni I work from, let's say, UDA, in gi ideology machal kama. Ki work from ODM, in gi ideology machal kama. Otherwise, okwanyale position ourselves ni wawacho ni at the end of the day, sani ka yiero setemre, wawacho ni jok modi camp to other parties gina ndhoga, to esam yiero mani political parties mwalo, to nokwatimo pexen moromo. Onego watim pexen moromo, mondo wang'eni magi jok machal kama to magi jok machal kama. Let me give an instance. Nitie jok moko mano yier gi duond buch Jubilee in 2017. Achiel kuom gi chalo Murkomen. Yande kane sirikal ne gibalo, Uhuru Kenyatta gi William Ruto no balo, ne nitie jok mano chung gi Jubilee, position mar Jubilee, Mythical Inturi gini Murkomen, mano kwaneno wasiwasi. Ng'eny mane jok mano wuok kocha kendo no luwa koni, mabende ndalogo mano wadewa raise this issue nikech koro wawacho ni one very honest gi this conversation. No waneno ka jok mano biro koni ng'eny gi no yudo otiko e yo moko winjore, kata yo mane ng'ur nitie. Omiyo wawe ng'iyo gini ni sa yiero to koro wadino itwa kendo wawimo wang'wa ne gi ma very important. Watimuru primaries e yo maler kendo wayieruru jotelo maler mondo bang' mano onge adhoga mabiro beti. Nitie chenro gi mag good faith kata jok mobiro gi bad faith e TWAK kata paro moro ma ok ni kare. Omulo mine gi moro ma osebed kata kiwacho. Ojo kanyo ka jaod bura mano mararieda mano Otiende Amolo osewacho kanyo ni kweth mar Kenya Kwanza nochopo kacha ka onge kod paro mar bede TWAK makama nomi koro TWAK makama no ne ong'uki mar gigo mana gidwaro no kochop kare. Sani koro osewacho ni chopo yo makare. Dipo ni waneno chenro machielo ma gik manotimore higa mar 2017 dibedo kacha kanuore handshake no chopo kendo handshake no chopo ma orumo gara wacho ni ne ok oket gi kacha no konywand gi TWAK makamano ne gionge. Gino mano be ni gilose kacha to handshake ne ok omake BBI ero ne okethi. Mano mano tingo weche gi mag yiero kata electoral injustice. Poni ochope TWAK kama koro nitiere sani. Idhi mule to ka omule biro nyagol machiedh nade ma yiero ka yiero ni nitiere gik mopogore opogore. Ang'e maber ni paro gigo mane nitiere e BBI, ngine moko bende mane osero jatendi machon mano maduong' bura ni wacho ni en gik moko e kanyo ma ok oser. Kata kamano ne ochung kendo ka ne ochunge gik mantiere kacha mane becho kata mane nyabedo ni samoro jotelo moko no koyie godo. En kinde machielo moganda moko nyalo bedo gi paro mar chiere e TWAK makama. To odhi tero oganda kama chalo nade mondo mi to kero manyien kik wabede Ramogi TV ka kendo ka wago mbaka machal gi mae mano bende nogo higni mokalo. Ing'eyo wan gi manyisi Cleophas ni e mesa kacha jo Kenya Kwanza biro gi chuny maler. Mana miyo ne gigolo Kenan kane weche wuok marach. To gima timore ni jood bura moyier gionge chuny maler. Ji odhi kacha gi interest. Mane gima rach gi episte. Obed mar Azimio, obed mar Kenya Kwanza. Ok ging'i jopiny. Gesani ipani sani kwa kelo gimiluongo ni BBI. Be wan gi pesa mar mwadhi timo go that BBI. Emiyo Ruto nowacho ni ya gik mwadhi wacho te watere parliament. Kantie parliamentary amendment watime mana e parliament. Seche miwena nowacho ni nitie gik moko maber handshake. Ing'eni kata mana handshake kana timore. Ji nokong'e ni BBI dhi biro. Ji nomosore. Ji wang'e ni ka ji osemosore to wach norumo. Nomo kamano koro ji iluongo ni brother. Mano wach norumo. Wan ok wang'e ni gini dhi nyuolo BBI. To gima wang'eyo kendo nawacho kaya maber. Jakomo wacho ni en ok odwar handshake. Ruto bo wacho ni ok odwar handshake. Nikech handshake osewache marach. Ing'eni jo siasa riek. Ng'ato ko winje to neno gik maricho. Jo siasa riek. Mane miyo watimo political science. Nikech ing'eyo ja siasa ing'iyo ni
gimane mok dhi chwanyo japiny gimane midhi bembeleza go ochalo kanisa ngene pastor nyalo madho divai to unu dhi kech kacha onge uno kuriwori gi Yesu to mano nyiso ni ya u believe to ni iwacho ne wacha dieri jo siasa riek koro gibiro ni bipartisan oking'ie dictionary another word mar bipartisan luongo ni cooperation manyo nyiso ni wa cooperate wadwa wuoyo wadwa tiekore koro tiekruokni ok nyise ni koro ji dhi mosore lwedo ji timo ni ya apis wadhi keto kacha mar opposition leader udonje yo mayom ong'eno onge gimoro miwacho ni koro idwa donje ni appoint ng'ane koro wacho ni wasemi office mar opposition lakini jomoko be pod dhi ywak kan ng'eno watu wadong' oko itero wakanye ibo yudo ka jomoko be dhi yier ambassadors jomoko dhi miti jomoko kanye mane kaka siasa ringo koro seche ma jomo yier jod buro yier ni gidwa timo gima gitimo mariek ma bro konyo jopiny nyaka gibed gi chuny maler ma ging'e ni gikonyo jopiny weche mag electoral justice wase ywak from 1997 lakini wiwa wil ni seche mwana wagoyo referee nikech kata mana sama ji tugo okada lungo team matugo nikech abro chwanyo nikech jo Arsenal kajo kada chwanyo ng'ato lakini seche ma ji tugo team ni koloyo gi celebrate team olocha nyaka igi wangi referee donc nyaka gingi wacha no wadhi ginene ogimoso referee mano en natural mano nyiso ni koro referee kaka jo IBC gin joma sani siasa mar Kenya kaka anaseng'iye kaka Omulo Junior kaka Kenya Kwanza anasepimo kena sasa from 1992 siasa mar Kenya ka en gi mipango en gi ichorone gech iwacho ni siasa ikaw gi thuon koro kikawe gi thuon jomoko ni jakom en osebedo ni en ogore ne liberation osegore ne ilongo ne reforms ose reform mogolo gimiluongo ni ECK okele kia IBC oduogo IEBC IEC omodu chako duogo ka koro kik wi wawil ndalo mane Marago wacho ni ji dok e yiero jakom no dhi handshake wi wil gi Chebukati ngene wasawacho ni oginya dok e yiero nikech Chebukati mane problem wan waduogo bede BBI wi wil gi Chebukati karo winye kare nene kom kare ne wana jakom gino concentrate wa Chebukati no doko bedo chairman do wadi yiero gi ngama chielo samoro an manda bedo kara chairman mar IBC mbele ka sani wano secha ko weche moko wi will gi wache reforms mo adoro mar IBC ja an gi maneno ni seche motero reform kech wadoro representation mage wawere gi moro ma ja komiso biro ni no wada devolve ingene samo wacho ni wada tero IBC ni Oma Bay dilando result ne gi IBC ja ingene mano kendo wadhi kelo koko mang'eny nikech ng'amo nyisi ni udhi control counties moko region ka region ji nigi ukabila ng'ato bro jo central bro kwalo kura kaka gidwaro in fact mano ke maji de kwala kura mo kata mana IBC makoro duong'ni koro gimo wang'e kani jomotero kuchocho kikwater joma chalo Cherera ana ke gimiyo fight ne Cherera gino dhi on in the class kacha ana se wacho kabisa in kusetero unu tero mon du tero joma chalo kaka for example no ka kata ma deni joma ko matendo tindo ma wigi richogi ema do bet kacha dena gi macha de telekao lakini semise ka mon mo ku tero kacha cha to dwa chako ywak nyaka waket joma tek IBC kacha ko wacho ni wadwaro telo ma serious kanyo yangeni kayo wan gi jomo pogoro wan gi joma minewa maneno ka to wacho ni mondo mi yud lemo mari ya IBC iyude by merit lony mari ema kendo ber to koro chako biro ego wacho dwa mano joma chuo na respect mina kabisa kendo mina joma wahero kabisa kendo gin man gi nyuolwa lakini ji ok chalre ji opogore ntie joma muol ntie joma kwiny inyalo somo to ionge baji maber ntie ng'ama ko somo wiye bil ing'eyo nyaka ing'i tactics gi opportunities ma ng'ato nigo iluongo ni talents ma ng'ato koro iro igani nikech koro kar kae Omulo gima dwaro ni joka kata kama oganda chomo nikech mano bende point mazimio bende kelo e kinde gi ema yudo ni yiero mag commissioners manyien mag IBC manyaka sani onge PC ma en referee gino mazimio wacho okunya bedo jogo maginyo tugo kaka jo Kenya Kwanza tu machako da yiero jogo matimo nade na bedo IBC ma bedo IBC gimana gitimo maber ne chungo panel kaka nikech kaka no dhicha macha no sedi to ka jingene chungo panel
chungo panel no ne ber lakini sani kik ng'ato wicha kuwil ng'ene gima dira gi jo Azimio ni sama koro ji odhi bet kacha widhi wil gi joge ibo chako wach BBI kata gik moko opogore agenda moko nego benu ng'iyo go mbele ng'eni nyaka wang'i mbele kechina no kata king'iyo system kako siasa no chako ringo 1997 kaka wago siasa kaka jo Azimio sebedo kaka siasa opogore ni neno kako chero ndiko buk ka owacho kaka koko ne ng'eny Tallying Center campaign secretariat mar Jakom dao ng'eny majan ko yuku kasi cha jamna ko yuki jilalgo juso fuko joringo koro en jo moko nyisa ni kikidhi kacha jo kabe kikine enoge kata time mar dhi bedo gi joka ing'eyo sama in gi team ana nyalo nyiso ni kwan serious ni ji dwaro loch kata onagi luo land dwaro loch nyaka koro wami opportunity ne joma tindo wadwaro joma tindo ma wigi richo manyalo nyiso Jakom ni kato rach kato ber kik wabed gi jodongo moko ma gin gisebet gika opportunity gin gisiku miliere koti gimbe gin gigo ohala ging'ene seche mi lose gimbe giyudo profit wabede gi jomoko matindo mane beno Ruto ne riek Ruto nokawo joma tindo joma chalo Itumbi kiang'o jomoko mong'e gima gitimo goko kawo jodongo keto piny jodongo no nie campaign lakini vijende mokao kacha ni un tima oketi gitezre ma campaign secretary to dich mako kiti tiwei iwe tich macha en contract mindiko koro ngene sami kawo ji moko mawalo ogini giketi ni ani Jakom ngene gini sekao wan gi deep state wan gango to joka to wuondu ji yuko jamna jiringo kaso ka gisewe sani koro ji ne die street e maandamano ji die ng'anyo gin king'iyo areas gi onge kama dhi ng'anyo onge kama dino ndara gin tijgi ni gin sama Jakom go press conference gin kanyo ni ng'eni my deputy my running mate koro wabeduru serious wakawo joma tindo jomo somo jomong'e gima dwaro joma aggressive seche mwadwaro kawo telo mbele ka wapang ti jibo wuog oko kik ing'ene nitie agok momoga pile niya gin wasekawo koro ji ok dhi go kura ji nyaka bed ni wang'e ni nitie mit mar telo sani joluo nyaka ng'e ni mit mar telo uneno kaka jo chak no kawo telo no kaka koro gindiko mano nyiso ni mit mar telo ni ka jo rabuon kano kawo telo ni gindiko mit mar kawo telo koro wame nyaka wang'e ni kwadware wabed serious mit mar kawo telo wacho nitie meloma nitiere wich will madonjo ga kinde magigi te chako timore Patrice wich will ponono nodonjo kane BBI nobiro ma Uganda wigi owil gi gino mane gidwaro tok mosruok mar Odinga kod Uhuru Kenyatta ka ponono nitie winjruok madhi bedo e kinde ma twak dhi bedo karkar mang'anyo bedo mondo obed kawuono osechungi ka koro ng'anyo ma kamae osechungi ma koro waneno kinde gi ka Uganda biro odhi chalo nade ni mar mane kama dhi kelo wai gimoro mwawacho ni winjruok mar tiyo kanyachiel to Uganda wigi wil gi gino mane gimanyo madito mantiere e gik mamoko go ing'eni Jakom wacho ga ni kidwaro yudo solution ne shida ikwongi penje ni koth no chako goya kanye kawuono kana bire TWAK kawuono kana parora na penjo na temo penjora ni ne wachopo kanade kendo ne wachopo kanang'o iyudo ka ng'enyne ok wasebedo gi nia mar loyo loch maduong wasebedo mana gi nia mar loyo vita matindo mwagoyo gi sirikal mokwongo iyudo ka 2017 yande kane Raila odhi mosre gi migosi Uhuru Kenyatta no mosre gi migosi Uhuru Kenyatta nikech nodwaro kelo kek e piny ka to ahinya kane neno statement mane golo gi Uhuru Kenyatta ne nitie gigo mane gidwaro ni mondo giloki mondo timre nade ok oter pinywa mbele nikech yande gik moko nitie ma hinyo pinywa omiyo yiero ka yiero ji nyaka dhaw gima ne ok ging'eyo kendo strategy mane ok gibedogo ni ere kaka wan bende ka wadhi yiero mabiro ka referee en ng'ama either en ikorwa kata en impartial magi gik mane jo NASA at the time wigi no wilgo gima ne gidhi gitilia manani ne en telo gigigo duto te mabiro gitelo kaka security geche gi pesa yande kana wadhi 2022 elections no Kenya ka no bedo gi the highest voter apathy ne nitie jok mang'enye moloyo mane okogo kura kata moloyo yiero mokalo nang'o mobilization ne onge ta hinya jo dalawa iyudo ka Homa Bay kende atama jogo kura madhi mana 300,000 noko wuok modhi ogo kura nikech ne gin gi ng'ur mopogore ahinya kit katenore gi gige gik ma motenore gi nomination omiyo
kik wabed jok ma yiero ka yiero wabiro kendo koro wawacho the same thing after elections. Kata kubedo ni ng'ato popular manade, kata in the US, iyudo ka nitie jok moko ma primaries giyombo kata mana gi 90%. To gimomiyo nitie voter confidence in the US en ni jogi nomiyo opportunity mondo giyier ng'ama biro ting'o bandera margi kadhi e yiero mar elections. Mano ok timre Kenya ka. Kata kubedo ni jok moko ok time, kata mana jo UDA ok time, NC ok time, to wan ahinya nikech wan king'iyo manifesto mar ODM en ni wagore ne electoral justice. To electoral and social democracy, wagore ne social democracy. But social democracy kaka ideology marwa ok nyal bedo ka wan okwa preach. Ok de ka koro Mackenzie gimomiyo koro sani wakete tesre ni onyiso jopiny ni kik uchiem to en odiochieng' ariyo e week kende moko chiem. Omiyo ji tho to kendi yiko. Omiyo wano wach maleta ahinya. To e siasa ka mane gik matimore, iyudo ka kinde ka kinde wawacho the same thing nikech kumiwa opportunity mondo walos wachni, wiwa wil mondo wadhi e weche moko mago yuma, ahinya mago yuma, to kendo wiwa wil. Kaso bang' mano bang' yiero 2027 koro, wabiro yuago the same thing. Emomiyo jo wagunda nowacho ni the more things continue to develop, the more they remain the same. Kaka gik moko medre dhi mbele, kaka gimedo bedo mana kaka gintie. Gik mogore ne kawuono gi gik mane wagore ne 2013 gik mane wagore ne 2017. Reforms mane watimo in 2017 emano miyo yiero ma 2017 no goloko. Omiyo we can see some progress. But kinde ka kinde ma ok wasebedo piny mondo wabed focus gi reforms, onge gima osetimore, we are still back to square one. Leave alone that. To the political class weche mag economy. Kako wadwa no se wacho ni tie ripode ma mopogre maka obedo implemented, wanyalo solve problems manie Kenya kate. Kenya kate. In 1995, jo Kenya nobedo surprise ni President Moi no keta put moyiedhi mondo ng'i weche mag cultism. Masani wagore nego Kenya ka sani. Omiyo dobedo implemented de koro onge. Weche mag economy nitie reports mo kinyal tieko. Nitie jolony ma bende osegolo Kenya e okang' ma chalo kumoro to dhi kuonde machielo. E pinje maoko, jogo ong'eyo ni Kenya kiyudo jatich motiegre maber mowuok Kenya, mae ng'at mabiro tiyo maberie moloyo jite nikech wan jok manigi maino kendo watiyo gi chunywa te. Ere gimomiyo eta weche mag siasa kendo weche mag sirikal emomiyo gik moko rochore. Omiyo it is time mondo sirikal obed piny kendo ogo darubin. Nyocha waneno ka president o bypass tonje rules mane ji wacho ni ng'at moro amora mane wuok e kabila mar Luo no konego bed Major General. Waneno komiyo wa Major General. Let us see progress from there. Let us see progress in the sense that wadwaro neno jok ma nigi tiegruok kendo olonye weche mamoko yudo kombe kendo imiyo gi opportunity mondo gi ger Kenya, moloyo miyo jok ma iyudo ka sombgi is in question, to kata ka somo is in question, wayudo ka kata kuma negitie ne gin gi ng'ur maliche moloyo, to magi jok ma watimore nade wamiyo telo. Omiyo ok onego bed ni every election cycle we talk about this. Wabedo jok makoro we can't learn. Nyocha aput moyiedhi no wuok parliament mar Kenya ka, nyocha dhi Rwanda Kigali, kendo swali mana gidhi gipenjo Kigali yani ere kaka wanyalo keto city wa Nairobi obedie malerie moloyo cities te. Jo Kigali no buogo with their answers. Negi wacho ni ka kidwaro ni city obed maler, kauru yuech to kauru wheelbarrow uka uchafu tutero kumutere. How is that difficult to implement? Ere gimomiyo as at now pod wanyalo yuag sani koth chwe ni drainage is a problem in Kenya. Ere gimomiyo sani pod wanyalo wacho ni mogo is a problem, to sani keyo marwa mar oduma duong'ie moloyo kata ndalo moko mane oro nitiere e piny mar Kenya ka. Ere gimomiyo pod wayuagre ne gik mane onego bedni wasegore negi chien kuchacha. Omiyo sirikal gi wan jo ahinya nagi onego migi example, especially the lowest county government. Ntie gini gima jo piny be wigi wil ni sirikal ni mashinani, nitie MCAs, man is the lowest level of government.
nitie MCS mudhe uyiero kacha to MCS tinde through governors miyo ji basari. Nitie MCA moro ma wuok Gwasi South iluongo ni Nyakwar Mabende. Anyocha neno kutiyo maber in the sense that tero nyinge jok madwaro basaris to omiyo gin full. Mano nyiso ni jopiny nigi serikal within them. To ere gimomiyo counties magwa ema failure moloyo kata national government. Yuro ka county government odhi onyiewo gate mar 1 million. County government odhi onyiewo chai mar 70,000. Wan kako nagi ka wan gadier ni wapigania social democracy. Counties mamagwa onego tiye maber moloyo nikech ka weche chiemo to wan weche niangi sukari masani chando Kenya wuok Kenya Western gi Nyanza to king'iyo counties magwa ingeni agriculture is a devolved unit ingeni kata sani am at pains ni pod waneno ni governor nyaka dhirom gi rais mondo let's say so ni sugar function ni governor nyaka rom gi rais mumias function en gi agricultural sector onego gi empower jopur mondo those factories of function. Omiyo as a people kendo kako nage wagouru darubini waouru keto national government tesre nikech at the end of the day ok gibisavie moloyo county government. Ero kamana inya wageni ote thoth kendo ote mero madonjo karaka somo ote madonjo SMS gimago bene madonjo kacha e Facebook mondo Ramogi TV. Omulo Junior ntie ote ma ni karaka ntiere ote ma ore Patrice Ajwang wadoni ka waduogo wasomo gi achiel kachiel mondo mi wang'eni wachomo kama chalo nade. Ote mag Facebook mano ka wantiere karkanyo. Omoro Francis, sirkal biro tiyo maber ka waketo ng'anyo gi luoro mandamano. Omulo ange duoke Francis Omoro Francis. Stevens KE ng'anyo gi TWAK nywandi yote gidhi mbele wache ka gidhi tero gitemre kamano. Ote machielo mantiere karkanyo ng'ayo gi bende ka wadhi kanyo Okinyo Chogo nyiso Omulo ni giyie lok giwek luoro ng'anyo. Wacho ni kendo ginyis jatendgi ni owekero belo mathoth. Aya ote nyochopo Okinyo. Omulo winje. Chali Agwaro wacho kanyo ni mbakoro Ramogi TV wacho ni Kenya ran maonge chike momiyo ok wanyal yudo ratichwa. Wacho ni wadigni wadwani oyaw sava to sava ni wakia ni Ruto ema nigi sava koso sava ni oko. Machali Agwaro kani Nyarongi. Ero kama jowane kani Suna. Okinyo Chogo ero mare ndiere karkanyo medo kanyo ni TWAK goto osegore Luanda. Jok mawinjo matek gin jopiny. Ntiere ote mugi karkanyo mar Okoth Lost Poet Wycliffe. Wacho kanyo ni yae ng'ato nyocha obiro e twagni machiegni ka. Wacho ni notuo ni okodwar ng'ama kedo sirkal tesre. Fuara ne uru gereure gi Patrice Ajwang. Aya mago jok mantiere karkae ote godonjo mana kae kaka iyudo ikanyo. Patrice Ajwang kachiel koda ka Omulo Junior. Omulo Junior ntiere ote modonjo karkae SMS line. Wacho kanyo ni Omulo Junior uwe marache wijo mamine. Ondike kaka kizungu. Wacho kanyo kani apologize. Mautiye karkanyo ni selero wachni. Wacho ni ng'ata ni ratiro mare mar chopo elemo mora mora. Okokono wanyinge karaka. Ng'achoro dhi wacho ni Omulo Junior ochop aya wacho kanyo Omulo Junior mondo dhi omeda ne puonjore wechege mag siasa. Mondo mi omanya ne orengo gavana mondo mi gitwaga ne kanyachiel. Ramogi TV penya ne uru Omulo ja Kenya kwanza ni ya gimanyo nwa tije e pinje ma oko nang'o to tije go bende ni mana Kenya ka gikelo welo mang'eny matimogi. Jo Kenya maonge tije moko riek kendo ng'eyo tije go moloyo welo go. Example wacho ni the all carrier ine wainde miadi man kanyo ka tidia ni Kibos mantiere piny Luo inene ni waindi ni kuno maromo nade to jo Kenya machulo tax gi to onge tich ma Aquinas Oliech kan Mombasa. Ero kamana ahinya daka ne ka uwoe weche mopogore mago motenore kod jogo man Dhewa sidi mar Dhewa kono na ng'ate mar Dhewa angwa lose kete Ramogi TV karka. Omulo acha kodi ote gi ang'eni saido kanyo modonjo kata masomo muke SMS kae mara aria deka uchiel nono paro mentiere go ang'eno kono kanyo deka 50 tamo loro
TWAK okinyi makawuono. Jowinjo moro wacho ni oluoro ni serikal ok oluoro ng'anyo ing'eni as much as no yiene ng'ato ratiro katiba ni mondo dhi tim ng'anyo ratiro mari no ok oyieni mar hinyo ratich ng'at machielo. Iyudo ni ng'ato uso alot, ng'ato uso rech ne kamoro to dhi ohinye embe ng'eno dwaro chiemo. Ok onego ng'anyo ka en ng'anyo moro maber ma ji wer, ji wuotho ma onge ng'ama mul, onge tiagas mogo mane ng'anyo maber. Lakini ng'anyo makoro joma undu bodonje ing'e nitie joma beyo gi joma richo. Koro sirikal temo mana ng'iyo ni kik ok gidwa ni ji otho, ok gidwa ni gik moko okethre, gige ji okethi. Mano omiyo sirikal nyaka koro beda piny gimiluongo ni reasoning. Wabedo ni wadwaro ni gima sirikal Kenya duong' moyo ng'at achiel. Namba 2, ing'eni weche mag tije, ing'eni economy samo olosi mobiro malo gimiluongo ni industrialization nikech kisomo bottom up agenda mar Kenya Kwanza owacho maber housing projects kaka nyochake ne ineno ka igero ute ido ni mondo jomoko machalo kaka ni slum areas ka koro yude thuolo mar bedo gi ot ichule yo matin lakini ok ng'iye side no odno samigere kamigere no ntie jomufunde madhi tiyo kacha ntie joma simiti iuso kacha ntie chumbe yani iluongo ni job creation kacha industries madongo gi nyaka wamany joma oko iluongo ni investors joma dongo manyalo kelo kendo pesa e Kenya ka matim ne ji gik madongo ing'e gima timore kata mana Luoland nyicha ywak ka kineno kanjo year kas iyudo kan ti ng'ato nigi pesa ng'ato osebedo e tich moro maduong' osebedo gi pesa oseti industries ing'e kiseyudo pesa mang'eny imone gi yaw small industry yaw industry mo matin e gweng'u indike ji imbe konye ji imbe ok ni koro imbe riede line imanyo tich gomulo gini ing'eyo mano onge kaka nyalo timo nyaka wami jo matindo opportunity mar yudo tije koro sirikal mar Kenya Kwanza sama economy stabilize industrialization dhi timore ji nyaka yudne gi tich ing'ene seche mane mi na oppose wach moro ni ji ne wacho ni imedo gi mshahara gi timamo ing'eyo wan gi institution moyiene gi medo mshahara iluongo ni SRC gin magi recommend ni ka to wadwaro wan ne sirikal mar Kenya Kwanza tiyo gi miluongo ni RRI Rapid Result Initiative gitimo gimiluongo ni performance contracting samitiyo cha idwa ng'ini to tijino ere kako konyo japiny tisemitiyo maber no inyalo wuoyo wach mar medo mshahara moro mane medo ji aoya cha ok inyalo ng'iyore gi kaka economy dongo ng'ato wach maber ni siasa nyaka chaka moro wan joma koro nie siasa mane gimo wasomo to siasa anana yie maber samo koro ukelo rengo no wapuonjo rengo mano embe en mentor ano rengo en ng'ama a respect kabisa lakini gima seyo e Luo Nyanza maka dipenja jomoko setiyo gi jakom ma gin gisetiyo gi jakom gi loko ohala sadi kana ji timo maandamano jopiny ting'eni ka ji biro gi 2027 iyudo ka MP koro chung' ewi gache wacho ni ng'ene wan manogore ne sirikal nwamanyo dhiang' no ogiyude wan manogo watiya gas onge agenda moro magidwa kelo ne jopiny sani jopiny onego goga MPs ma Nyanza te kalam giyiere jomoko ma fresh bodhi mbele kucho ong'e gima gitimo namba 2 ntie gima ne wacho kacha monego be ni wawacho e political parties gi wachenje e system mar political parties wabede kaka mar South Africa kata mar US mi wacho ni wan gi Democrat gi Republican iluongo ni proportionate representation system mar government wabede gi parties moko kata dek e Kenya ka kene sa gi parties praboro ga uchi parties gi parties mag jo parties mag jo Kiambu yani gin mag kabila mang'eny kaso gichalo kanisni ma en pastor emiwinjo ing'eni parties gi onego bed ni party bedo ga agenda iluongo ni ideology gibed gi sera margi koro ng'amo yier kaka MP mondo MP sodhi obed motegno e parliament gibed loyal ne agenda mar party o gibed loyal ne party leader kadwa no bedo ni ukela agenda mondo wuogi parliamentary group mare onego convince gi ni mari gima dwaro lakini ng'e gima timore Kenya ka ni ji lamo party leader ni ka party otwe wi tol moko onyiso nu beduru ot unu bedot mani mino MP e parliament ka od bura yom kendo gindembe onge gima jogo timo gin gima ging'iyo sani king'iyo gima joma od bura timo e parliament o gidhi e parliament sama junjo ni mshahara mar MP sidwa no magi gimo matin ibo yudo gi e parliament gigo koko kendo ging'eny sani biro yudo ji 3-4 kiyudo jomoko gin ginindo koro ing'eyo
wawe uru biashara wangine kaka wanyalo konyo jopiny wayiere uru jomoko man agenda wa change political kendo nyiso MPs ni sani gimonego bed ni giwacho kacha gi change system mar political parties kendo gitim amendment mar political parties act mondo wabed gi parties ariyo ma form government gi ma form opposition mondo koro wabed ni ka ji odhi parliament okochuno ni kidi party machielo kata joma nie sirikal mondo ko kiyudo konyruok en right mari mar yudo konyruok gi mar miyo jopiny kamano. Patrice, koto record ote ma yudo kar kae inyalo mede wang'in wadhi e okang' mogik ma koro wayudo wach mogik kata kamano bende ang' mede mana kanyo ka watieko. Mokwongo nitie jawinjo mowacho ni nitiere jo wainde kata jok ma piny oko mar piny Kenya matiyo Kenya ka kendo giyudo sara to jo Kenya to onge tich. Atemo nyiso jopiny jalo ma owacho kamano ni industries go kata mwandu ma koro gikelo Kenya kanyo dibed ni jogo onge de koro mwandu no onge. Bedo ni jomoko wuok e pinje ma oko kendo bire pinje ma Kenya, piny ma Kenya ka mondo giti okonyiso ni gi mawa gin gibiro loso kendo nitie moko magiloso kata kibos kanyo ka yanda osewacho onge ni okochuno ni all of jok matiyo gin wainde. Nitie jok moko ma bende gin jo Kenya to nitie jopur bende mapuro niang' ma bende benefit nikech Kibos factory, sugar factory ni kanyo. Omiyo argument no ken argument maber nikech kwa dhi kanyo to wabro dhi ka Southern Sudan maka gineno ka ng'at moko moro wuok oko kendo kelo mwando piny Kenya e piny gi mar South Sudan kendo dhi maber gi riembo to emomiyo pok gisewuok e kuku masane gintie. Mar ariyo nasomo ote moro kanyo ne wacho ni ng'at moro ne temo wacho ni ng'anyo no ema agenda maduong'ie moloyo Azimio nego bedgo. Atemo nyiso jopiny ni kata gidibed ing'eni ng'anyo en gima nie constitution wa makata chiko yiero. To ng'anyo bende en siasa yo machielo ma jo upinzani tiyogo mondo ketgo sirikal tesre. To ng'anyo okochuno ni ng'anyo kobiro to onego bed ng'anyo makelo tulo nikech ng'anyo makelo tulo en rocho ratiro mar ng'ato to kiserocho ratiro mar ng'ato to en be en gi right ne mano of course koro itimo gima illegal. Ere kaka wanyalo timo tijwa kendo wanyalo pango tijwa kaka jo Azimio kata kaka oganda Luo e yo ma joma tendo bedo go opportunities e yo ma joma onge tije yudo tije e yo ma kata kawan bende kwa bet piny kendo kwa ng'eyo wawacho ni adiera wachomo kamoro ng'eny programs mwan go ng'eny agenda mwan go kaka Azimio iyudo ka wagore ne mana jomoko kata kineno kane wadhi yiero mane wadhi echa jakom yande wuotho gi jok moko jogo yande noseyudo tich to wan jogo wan pok oyudo tich. Ere kaka wanyalo keto programs magwa kata chenro magwa e yo ma wan wadhi konyore kendo odhi konyo oganda. Kik wabed ni wan kaka wadhi konyore wadhi dhi e ng'anyo. Idhi e ng'anyo to kisewuok e ng'anyo isenyiso sirikal bro romo gi jok modho dhi e ng'anyo to in iwuon ionge tich in iwuon ionge pesa. Ere kaka wabro bero ogandawa watiuru gi county government mondo olos tije watiuru gi county government ochul ji msara in terms of joma time healthcare giber healthcare joma ni agriculture giber agriculture mane kaka wabro dhi mbele lakini kwa adhi ni it's national government to county government wa isolate onge kama wabro dhi chimo maber kaka jo Azimio. Ero kama na nyada ni med kanyo gi wach mari mogik TWAK ero koro chako tok ng'anyo en ang'o minyalo wach mano mogik. Atemo nyiso jo manie TWAK no ji 14 go magwa motel negi Otiende Amolo gi the other side motel negi Jamasabit ni kata kobedo ni un gi interest mopogore nikech wang'eyo ni MPs sama gidhi e TWAK ok gin ga gi ogidhi kanyo in true faith. Tafadhalini keturu ngima mar piny ombekre. Ngima mar piny kok ombekre to you will be surprised ni inyalo we ni jopiny ni e parties mopogore to wanyalo riwore mawagol telo nikech wainyore. Omiyo weche mag chiemo, weche mag school fee, weche mag healthcare ok en gik mabiro rito nyaka electoral justice bi. Ok en gik mabiro rito nyaka gik moko bi. Weche mag ndiko jitije, wandikuru make sure ni wandikuru tije. Jitije kokoluore gi kabila but lony margi to ahinya wandikuru joma tindo tije nikech gisani okitang' nyisa ni ng'at maduong'e moloyo nyalo bedo gi paro manyalo loko piny moloyo kaka joma tindo ng'eye masani. Omiyo gindikwa tije wabed gi experience wamed tero Kenya ni mbele. Ero kama na Patrice Ajwang
Omulo Junior, wachopo kama koro wale tieko, to wach marimu kinyalo bedo kar kanyo. Geno mane ma jopinyo bedo godo ka twak ni koro nyalo chako. Kinde mora mora ka warango ni sani kweth Azimio oseyie mar bedo twak no koda jo Kenya Kwanza e tielo machielo kendo. An gima aneno ni gidhi e twak no gi chuny maler, giket agenda mar jopiny mbele. Agenda mar ng'ata achiel kata mar ji ariyo giwerego. Gibede beda ni gin genuine agenda mar e wech mar ng'anyo. Ng'anyo ndigi berne, ng'anyo ndigi rachne. E Nyanza mondo wambo wa develop ng'anyo ni koro wadi evolve nikech alo ka jomoko hero ng'anyo. Ka MCA ok otimo gima ncho dwaro ng'anyo. Ka MP ok otimo gima dwaro CDF ng'anyo. Governor njo wuondo jopiny jochamo pesa ng'eni kik waumwang' gi ng'anyo ma national to wawe ng'anyo ma piny cha. Governors gibego nyaka timne gite mang'anyo. Mage ng'anyo moko maber manyalo kelo dongruok. Wawere gi ng'anyo moko ma giketo gik moni ji tho kata gore ne jo gik moko mwakia ni wagore ne. Gima ng'eyo ni wadwaro ni wariure kaka joluo wambo watime gimilongo ne development. Sami manyo market ma oko kucho. Wambo wenyise MPswa odhi manyo market. Wan gi rabuon, wan gi rech, wan gik matimore Ruto njo dhi Nyanza o promise gik matindo tindo odwa loso paya Homa Bay odwa timo ang'o magi gik madwaro sani odwa penje sani jogi oriwre te watim kasamuki to government tesre tupenjo be Ruto ni nti gik manche chikowa wambo wayuda development kaka jomoko yudo ok ni koro ni wan moda bet ni koro ni serikal ni ok wadware ni wacho ni serikal ni ok wayango serikal ni wayango nikech nji winjo ko Uhuru Kenyatta wacho maber ni wan chamiyo ng'acha loch nikech en choloyo koro ka party leader Musa wacho to presidential candidate ne podo tamore mano yiso ni sama gibet piny magiyieni giseyie ni government no loyo koro wan bedur mana gi kwe walam Nyasaye ji opur jomoko gigo koko ni njo gipuro ji odoyo wayud cham nja winjo ka jomoko wacho ni kik wapog bando Nyanza ni chiemo ng'eny koro sani wan moda bedo ni wada supply chiemo bando wan moda miyo jomo onjo ko puro wabedur jomo majora tiro siasa ka en siasa mar osiepe king'ato ne ni koro ka ji go siasa ni ji gin adui kata mana jakom gini wuoyo ndiye kuma gimadhi chaye sami go siasa en interest koro king'ato ni siasa ni kawe ni ng'ato adui ni onge adui ka ma en interest mar jopiny erokamano ahinya many Patrice Ajwang udhu madhi chaye ubed ni wuok kaendi gikoyo masani ni kamano chai ma adundo erokamano ahinya guno erokamano ahinya Patrice Ajwang kaachiel koda ka Omulo Junior kuro thuolo matoko Ramogi TV okinyi ma kawuono sa oseromo nyako Ramogi Junior saa 4:55 kidieny makoro bende watieko ote mawuoro kar kane no deko wacho ni oyawre twak mar mbako romo mit ndi piny no los gi wach miyo kweth ariyo obed piny mondo giwuo mondo ji oyud resruok erokamano ahinya elojo guru mano kendo cheno obiro ni eyo makare gini janeno marwa mar Ramogi TV kamoro amora ma intiere ote mari ochopo wasomo ma ok wasomo kiny bende watim mana chenro makama koro ikete mana kar kae kang wadhi nyime kod twak awarango kawuono ng'anyo koso twak mane ma ji onego bed ni rango ka kweth machielo wacho ni wadhi e twak kapo ni ok gidwa loso to wanodok e ng'anyo ka gidwa twak wabo bede twak kweth machielo wacho ni wanodwa twak twagni mondo mi obedi mon piny Kenya bende odhi nyime in gi thuolo kaka ja Kenya med mana keto kwe ni mar sani kama piny ochope kik idhi mon nyawadu kik iketh gir nyawadu nikech kiny nidogire mondo ikaw gino kata ikwaye gino minyalo konyori godo in bende kaka jirande kaka jal modak machiegni kode elo Sharon Ong'aw mabende wakelo go chenro mar upiny kachiel koda mar mbako romo wagonu erokamano ahinya kendo oriti masani kiny ne warom ka Nyasaye omiyo wa thuolo kendo in biro mi thuolo mar neno chenro mar upiny kod mbako romo odiochieng' ma kiny chieng' tich abich director marwa bende nitie kar ka nokelo nu chenro ni bende ka otayo wachiel kachiel kod jogo duto ma nitiere mako duol jo kamera gi jogo duto oriti masani anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma wuod Nyasango oriti masani